Chenro mar jiwo arita mar tiyo kod teko mar sitima kod modhi pacho kaendi midendo ni Car Safe Mtaani campaign. Chenro no geto neno ni oganda obedo kod ng'eyo kaka gitiyo kod teko sitima kod modhi e yo moritore ma ok nyal kelo masira. Isaac Okech ni kod ler mar wachni. En nyasi mane obag kod EPRA e boma ma Nairobi mar yango chenro mar neno ni oganda pacho ka otiyo kod teko sitima kod modhi e yo ma oritore ma ok nyal kelo masira. Ma en kaluwore kod hinyruok kod lalo mwandu ma osekel kod midhiero mag koso rito teko sitima kod modhi e yo makare. Cyprian Nyakundi, jatelo marango arita mar oganda e duolno, lero moko kuom masiche ma osebede tiyo kod modhi e yo ma ok owinjore. Other key statistics related to accidents in Kenya on LPG. You can see there we have a major one which we had last year, Embakasi gas plant explosion, which unfortunately we had 7 deaths there and over 300 people were injured. We had an LPG truck explosion along Thika Road. Eigalu fario prario gadek. Cyprian lero ni atamalo prauchiel gabich mag masira mag mach ne okel kod weini ma otud marach ka atamalo pradek kende mag jo Kenya ema irango tudruok mar weini stima e udigi kinde ka kinde. Gino makelo luoro ni atamalo prabirio poko rang kit tudo weini stima e udi magidakie. Now in 2023, we had 65% of the fire hazards was a result of faulty wiring. 65%, very high, of all the domestic electrical fires reported in Nairobi. 30% of Kenyan households have their wiring inspected regularly. That means 70% of us have never had an inspection on our houses on wiring. Gigo manyayo masiche mag stima gin kaka koso arita e kind oganda, tudruok weini stima e yo ma ok owinjore, kod lai mag stima ma ok ti maber. And there we have the 3 top causes for these accidents. The first one there is poor safety culture in organizations at 38.56%. Defective or fallen power lines, which most of us have seen as we drive along, 26.8%, has now improved. Substandard customer wiring at 16.34%. Jatend migao mar teko Pio Wandai bende omedo ni kato bedo ni gin kod dwaro mar neno ni tiyo kod teko maler kata clean energy. Dwaro makama chakore kod arita mar ji giwegi e sama gitiyo kod stima kata gas. Our LPG for Schools project is enabling learning institutions to adopt cleaner, safer cooking solutions. As you know, schools form the foundation of our society, and ensuring that students and staff operate in a safe energy environment is very important. Cyprian wacho ni nyayo tiyo kod teko stima kod modhi medore pachoka, to kata kamano yore mag neno arita e tiyo kod mwandu makama en gino manok. All of us here know we have energy in our homes, but safety is in very few of those homes. And there's a need to move from awareness to behavior change, and from behavior change to safety culture. Isaac Okech, Ramogi TV.